ne ground wa ni ne ground ne ka school de piem to school de moko matin kata school brachiel odwa yudo ya henya odwa yombo ji ayora to nyocha be okoyombo ka nyocha nen gam ne diere ka to mo penj mo mahenya nyaka kel chech ni mang'eny kata buok mang'eny ni ng'ato ka ni min moro mar ang'wen to yoro penj mochopo 10 ne min mar 5 to yoro penj ochopo 9 nyaka be buok be di ni to ang'o motimore ma nyocha okadho ka penj kendo koro kawuono wuok na gi penj wuok ka sasa ni kata mana nyathi ka puonjo ng'eyo ni kata mana nyathi ki puonjo to en ga nitie level mo jopuonjo ng'eyo momiyo gitimo kata na pre exams kata na mocks gi to ng'eyo mana ne nyithinda gi to nyalo ng'ango max ma kama nyathi mana yudo ga C kata mana ni B minus kata mana D plus kopore obuoge gi A kata japuonj nyalo buok ma penjo ni ang'o motimore kora pan mano ya chiel kuom mano mar namba 2 kuom gik ma waneno ni nyiso ni nitie gima nyotimore kanyo kendo nitie paro ni the other thing matimore kiweyo abnormal curves ma skunde moko golo waluongo ni abnormal curves pane japuonj biro lero maler kaka gipange sana ng'eyo joma nyokadho penj ahinya aparo ni over 1,000 300 1,400 mane nigi Ace